Jatend piny Kenya William Ruto ochuogo komiti mar jokanyo 129 madhi nono chenro manyien mar pogo omenda mag sir ne jopuonjre. Komiti no ma omi thuolo mar jumbe 3 mar biro kod duoko pogi kidienje 4 mar kaka owinjore gitim nonro margi. E bwo telo mar jakom Japhet Misheni Ntiba, kidienje ma ochuogo ni otim nonro oriwo mano mar manyo yore mag rieyo chenro mar sir ma ichiwo ne mbalariany kod kuonde tiegruok mag TVET, mano ma idhi telne kod Profesa Karuti Kanyinga gi Deborah Zainab Hirbo. Komiti machielo dhi nono ng'ur manyocha jopuonjre ochwalo ewi pok mar omenda manyocha omigi mag siro sombgi, mano idhi telne kod Walu Bengo, Waningilo kod Lucy Machugu. Robert Otieno gi Harun Kiprotich dhi telne komiti mar dhi nono kit hola ma jopuonjre owinjore bed ne yudo ne siro sombgi ka nengo mar somo mar mbalariany bende owinjore onon e bwo telo mar Profesa Mohamed Rajab to gi Patrick Malanga.